ranyisi maber. Wach moro oganda jokanyanam wacho kiwinjo kidhi kuonde ma ji goe mbaka ni yauru kembe kata yauru dhodero mondo ka sama igolo cham oko to cham odonji e dero. Atiyo gi wach mar dero no mondo nikech en achiel kuom gik ma jowa machon ne tiyo godo e keno margi. Nyiso ni ka mwandu moro wuok oko to nitiere kama inyalo kane, kama ok oikne. Wanyalo wacho sani ni keturu sito kuonde minyalo kenie. Gimomiyo awacho ma en ni king'iyo dongruok ma jatend piny oyawo apaya mowuok Kisumo ka wadhi tudowa gi Tanzania. Ano kuok Ahero Junction kacha. Apeyni mamoko ma bende wacho nam kod chenro mamoko kuonde mag chirni manyasani ma ji nyalo wuok kata mana Uganda to biro bende ka wabedo gi chenro maber mar timo ohala mabi manye mwandu. Penjo en ni magi gin gik motim Kisumo. Josiaya nyalo wacho ni mago mwandu motim Kisumo. Joma bei samoro nyalo ni gionge gitudo kachiel gi gik moger Kisumo kata reru madhi Kisumo. Jamigori bro wacho ni to reru ma ochimo mana Kisumo seche adeka Kisumo nyaka Migori ando dhi konya nade. Andika magu ma utemo tudo godo piny. Ere kaka utudo wechegi ma Jamigori nyalo yudo ber chenro mar dongruok moket Kisumo. Kendo ja Kisumu bende nyalo yudo gimoro mawuok Migori mondo mi otud counties ariyogi. Ja Homa Bay kamano, ja Siaya kamano, ja Busia kamano. Kata mana gwenge machalo kaka Kericho gi Nandi gini. Wan maber kachako. Wan maber ni wan gi reru mobiro no nyaka Kisumu. Wan gi yore motudorwa e yore mopogore opogore. King'iyo Nyanza kacha ema nitiere yore matero wa nyaka borders. Ineno yo mowuok kaka Mega ma bende odhi ochako kalo modhi nyaka Malaba machielo bende Abusia. Magi duto te kala Nyanza. Gikale iwa ka kendo gimiyo wa tich mayot. Kendo gichagi kalo magidhi mana nyaka Isebania kendo ka gidonjo Tanzania. Magidhi kendo mana nyaka kada kuonde machalo Tarime gini. Omiyo wan gi advantage maduong'. Mar adek wan gi nambwa ni nam ni en borders mang'eny. Ng'ene nam en yo, en airport, en reru, en gimoro amora. Nikech nam inyalo kalo kamoro amora midwaro. Tek ni en kama safety standards oyieni ni nyalo kale. Omiyo nitiere advantage ma wan godo maduong' ma pok jo Kanyanam ong'eyo. Wan gi opportunities ni lo mantiere korwa kocha ni gimiyo mang'eny monyalo chiego gik mang'eny. Kata mana ndalo ma yande ne reru ne tiyo kata nyaka merenge nam. Ing'eni reru cha kochopo gi Kisumu kacha. Kopo ni dwa choko gik moko mondo iter kata gi reru Mombasa. Chon ne nitiere meli mane biro nyaka Homa Bay, mane dhi Kindu, mane dhi nyaka Mbita. Kamano madhi nyaka Rungu, makal madhi nyaka Bukoba gini, mane dhi nyaka Mwanza gini, madhi nyaka Jinja gini. Meli go kaka ne giringo cha, ne gichoko gik moko to mose choko ni titero kamidwaro gie, manitime gimilo ni aggregating. Omiyo kama wachimo sani, wadoke wang' sa kaka ne wan chon ndalo mag uchumi ma koro nego wati gi technology mondo koro wamed dongo pinywa maloyo kaka ndalo machon. Mar ang'wen, nitiere yore mamoko ma yande ne onge mane miyo nambwa no bende ok tinwa maber ahinya. Miluongo ni the Lake Ring Road, nitie missing links. Magi sani no osebedo designed te under World Bank support program. Sani gin ready mondo koro gergi. Gin ready. Odong' mana kete pesa. Mana kaka switching on. Ikete pesa tige erogi. Koro ibro yudo ka ringe dho namno gitiyo gi namno bedo mayot. Koro namni kata reru bed manene kocha to wan gi nafas mar tiyo gi namni nikech budgets mine niting'o gimoro kata kitero Uganda ka. Kaka kata moro mating'o mafuta cha. Ing'eni en ben mana reru. En mane koro kochopo gi kacha. Koro chot koro dhi ang'owa gi gik moting'o go. To kale wipi. To ka ang'o duogo gi gik moko, ochako rwake reru makani. Kadhi inwa pinje mamoko. Mwachoko korwa koni bende. Nitie kaka watimo ng'owa, wachako warwake yore gi, kendo warwake reru. Nitiere kaka wanyalo telo materials wa e factories kuonde mopogore opogore. Mabedo reru kata nochopo Kisumu no ok onyiso ni jo Migori koro ok yud tij reru. Jo Homa Bay County ok yud tij reru. Ni jo Siaya ok yude.
wan gi seamless system mar infrastructure matimo motudore. Iti ka gigo tudore e yor rieko gi yor mpango. Omiyo nyaka koro waket gi gitinwa. To jothurwa bende wadwa nyiso giwe loko ng'egi ne nam. Nam no en ndara, nam no en reru, nam no en airport, nam no en gimoro amora. Ang'o miwacho ni jothurwa oloko ng'egi ne nam? Ma itemo nyiso nang'o? Nam ni jothurwa ong'eye ng'eny ne yor lupo. Yes. To ka koro wadwa ng'iyo ni to regional trade chalo nade. Iyudo ka jok man Malaba gi Busia gi Isebania ni ema wacho ni nie border. To wande nam ni tete omiyo wa thuolo mar border. Kati dhi Mambita ibiro yudo immigration kanyo nang'o